kaka jachama ma ok jaodie. Koro ibiro kaka jayudie. Jakom aseparo nuka goganda mag ODM mawinjo ng'e maber niya. ODM nigi structures. E dalawa ka demokrasi oyienwa, nyaroya ka nyaroya koseyieng, to yiene mondo ringe dalana chacha. E kaka Sifuna gi ne ringo, e kaka Karoli be ringo, Winnie be ringo koni. Ok watamogi. Giyieng koso gin gi kech. Giyieng emomiyo gigo koko. Mbake awanya bati. Iwinjo? Nyithindo gi odhi awanya, we giwany. Nikech king'iyo koro Uhuru kocha. Uhuru mamiyo luor kaka rais manyotiyo. Iyudo ka kata ode alone otame rito. Koro biro rito od jojadiet. Nikech saboro ode ber maloda. Ode mane? Tok ode ma en Jubilee. Otame rito. Alright. Koro nyaka ni yangri nyikwa. Adieri man kende man kama nyakwa yiere. Yes. Mheshimiwa rais mana support 1,000 times. Maber kata tutam muwacho ni anakia. Koponi gige mana notimogo. Are anything to go by. To wanyalo kata golo limit. And I beg ni kikabed misquoted. Mano is my right. Wago limit mondo med timo ne Singapore. Adieri mantie chamo wakania. Structure wa is very clear. Iwinjo. Mangama dwa negotiate outside. Kama party leader, the head of agency, the youth oburo dinga ni ubede. Gigdeli swanga. En koro obabaya. Wan waonge kode gi case. Iwinjo. Omiyo Sifuna gi Orengo gini ka go koko. Gigo koko for the public consumption. But the day magibiro leo, twabro winjoge, nitiere jalony moro Saudi iluongo ni Amrikesh. Amrikesh en Kiarabu. Dholuo iluongo ni ng'ano manyalo lengo shaba. Iwinjo, to Kisungu iluongo ni sharpshooter. Ne wacho maber kineno ka ng'ato liwe, miye tuoro bro wer, samo wer ni bro winjo gimo wacho. Koro ya Sifuna gino we ole. Koro sabien leo. Ng'ane Karoli bo ogine, ole gine azimio kucho. To the day magibro wer, tu bro yiene structure kama buro dingo go e komne kanye kama igo e mbaka. Ma mheshimiwa rais ong'e maler. Ngech ok en ready mar lose coach achiel jo jaliet. Yes. Kaka Uhuru kaka jatelo manoseti, okune kanitiere gima nyalo tungo kata mana wuoyo madhi nyime kind ODM gi UDA. Kaluwore gi gik matimore sani. Kopone wach mar Azimio chiro, Azimio is something to go by. Aparo ne ka miyo Raila Amolo Odinga kom notame. To kata sani bogo mbaka ne nyithi Nasari. Onge two sorts there. To kenda nyise gimoro. It is only unfortunate ni ane ODM to Ruto ni UDA. But rais no is a magnet. Daktari bro nyisi. And kiseneno ka daktari osudo machiegni kacha. Nyisi gima ne kanyo. Kanyo onge tugo. Oko soda? Joja liet nyalo sudo nikech samoro anyalo bedo good for hire. Lakini daktari kiseno sudo kacha. Kanyo everything timore. Uhuru temo keto wa busy. Tapani jobo keto busy go kia kuma jidhie. Yes.